Standard kanyakla kod gazet mar Daily Nation. Gidho liech nyakoronga jwang Daily Nation ondike kanyo ni the Wamongas. Standard to ndike kanyo ni exposed maleng mabende nitiere kaluwore kod ng'anyo mabende ochan tim odiochieng' makiny mano mar hingo higa achiel chakre ne tim ng'anyo mar tipo e pacho ka masundo piny owacho ng'anyo mabende chutho ni tayo kod Gen Z e pacho kae. Nduku kachako kodi nikech the Standard ema koro wamenyanegi kanyo wanano ka nitiere weche moko mag WhatsApp mabende narengo kamoro maneno ka the Standard oketo ka. Koro wach ma omi pek e gazet mar the Standard kaluwore kod ine diwach nang'o? Ing'eyo ing'eno miyowa gima uwinjo kata gima uneno kata gima ugadha but kirango magi to gin gik moko ma bende gionge chia mang'eny en gimedo weche ma jomoko biro chako loso yo moro mopogore to gima duong' any the source kuonge maber to magi action ma police akongo kao to nuango nonro makare to gi assure go the country will be peaceful nikech gik matimre gi ogi bi konyo Kenya so much gibro mana medo ketho Kenya kendo kata jogo ma oyie ni gik bila gitimre loch margi ging'eni gigi bro tieko gi ing'eni sami loso gangs to ng'eni gangi nyalo loso vini ma giduogi loki koro gini anadwa na kwer kabisa nikech yo makoro wadhi ni nige demonstration gi nyoche neno demonstration okitown kama Ludhe walk from the governor's office himself kendo nyithindo ka okonyal escape awinjo ko pingo to okonyal escape nikech nyithindo ka wa assuring him they are in charge and nyocha wacho gino ni en otugo nikech probably okodongo Nairobi ka Sharon nitie ka ji nodongo minyano ankawan joma nodongo in the ghettos wan ga gi category nitie jomosomie kanyo nitie joma richo nitie joma tatu nitie joma nade Sami Kwinyo one of them those people regroup I'm telling you nebe no lawyer cha en ngama no nyuol Nairobi ka something else would be happening in this town today ting'eni joma jogi tiyo go ng'eny gi joma dak Jericho wegi gi neti railway wegi gi neti posta they have led a posh life all the time gino gin strugglers emo mineno ka ginyetingo ludhe gibiro we town a good person ma obedo nurtured well cannot risk nubiro gore town kind and kan ineno nyithindo ka gin nyithindo ma definitely onge ng'ama nyalo tingo loth omiyo kata police are making a big mistake. This thing must be investigated. Onego none MPs mawuoyo careless gi onego rang. Nikech indeed gik mineno matimore gi nyithindo gi obiro from a certain process. And kai ma blame go the security agencies. Ingeni Sharon, I can tell you in any demonstration there are three categories ma classification maji. Nitie an organized gang magin gibiro kwalo. Iwinja nitie jo demonstrations magin they are driven by passion marge nitie bende by standards jo mobira nen jogi mission gi opogore iwinjo jogi duto mission gi opogore and karaka bang kopo nikech the police no make a mistake today police would be having answers for these guys ni jo manothogi ng'ane ni ne waduogo alowo nikech chiefs ne ni gweng jogi no yik thuchegi ting'ena dwa nyisi naturally kidwa ng'eyo jalemo kiyiko joleme mabiro bedo mang'eny kiyiko ng'ama jakuo jukwe mabiro bedo mang'eny in that funeral kiyiko ng'at ma student makta gimoro mako students mabiro bedo mang'eny today we would be having a correct record ng'ane ni gine notime to mate action mare kwarange gi chien magi gik mosobedo kotimo wasotere selo dishe makama wasotimo ma kori ng'eni today donyi wuoyo kaka parent no on account ni kata gini notimore ni nyathini ni to en nyaka be ni gine joma ne turo duke kata ne temango nikech must be in his character to the fact that police be nge lapse police ma Kenya be semoko kuti gi intelligence properly gibe gidwa donji ma lweny to gigore tai gibedo guilty in the same line mane omine no ochopo kama ochopeni bedera ni gini no loss maber ka crime otimore kada ka gimoro timore it is good always for investigators to go back
mondo gi make a finding to gima nyo watimo bo overreact ni bende nyo wan correct kose nyo wan wrong.